Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano. En okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar kedo osekelo ya Lolwe TV ka nyadichiel. Jehova ochako okela ka mondo aler kuom wach ma Kristo ma Ruodh warruok oketo e chunya kendo oketo e lewa. Akwayi jawinjo mar Lolwe TV mondo ikaw kom ibedo piny, wawinjre kuom wach ma Kristo oseorago ka okinyi mondo toke walam Nyasaye. Kawuono ni abiro somo wach achiel mondiki e Muma e buk mar Luka 8:22 nyaka 25, 22 nyaka 25 matindo kanye madhi lose bang'e to wabiro lamo Nyasaye. Yiena mondo asom wach mondiki. Muma maler luwo niya, Chieng' moro Yesu nodonjo e yie gi jopuonjrene mowachonegi niya, Wang'aduru nam mondo wadhi loka cha. Kuom mano ne gisiayo yie, to kane Gikwang', nindo notero Yesu. Eka ahiti mang'ongo notugore e nam, mi pi nochako pong'o yie, kendo koro ne gichiegni tho. Omiyo ne gisudo ir Yesu ma gichiewe ka giwachone niya, Ruoth, Ruoth, watho! Yesu noa malo mokwero yamo gi apaka mager, mi oling', kendo nam nokwe. Bang' mano nopenjogi, nopenjo jopuonjrene ni, Ere yie ma un-go? To ne giluor kendo ne giwuoro mi gipenjore niya, Ma en ng'ama chal nadi, makwero kata mana yamo gi apaka to winje awinjani? Kul wi mondo walam Nyasaye. Erokamano Nyasaye maduong' mar kedo. Asepaki Kristo, asepuoyi nikech in kinde miromo Kristo ma ja-Galili. Ichak ikelo ya e Lolwe TV ka mondo aler kuom wach Jehova miseoroyago. Nyadichiel kendo Ruoth amiyi duong'. Aketo ta lweti Wuoro Maler mondo iti koda nikech ijawinjo kendo nikech oganda misemiyo thuolo mondo owinja kod okinyi. Duong' kod loch gi teko Yesu odogni. Erokamano Ruoth nikech gik moko duto midhi timo e pawni okinyi. Nyingi maler Yesu yud duong' mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Kristo onego Ruodhwa. Amen. Asomo wach e buk mar Luka 8 22 nyaka 25. Kanye madwa nalosie kod okinyi sani to ka wawinjore kodi in jawinjona to wabiro lamo Nyasaye. Okinyi ni Ruoth oseora nyadichiel ma e Jumapil mogik e dwe mar 11 Bang'e Jumapil manyien wadonjo dwe mar 12. Nyasaye ochako oro yaka kendo mana kaka ojaora pile Jumapil ka Jumapil e seche machope kani mondo achak aler wach man kuom Kristo ma Ruodh warruok oseketo e chunya kendo oseketo e lewa. E buk mar Luka 8 chako somo 22 loso kuom Yesu Kristo ma Ruodh nyalo kata Yesu Kristo ma Ruodh warruok kaachiel kod jopuonjrene. To mawacho ni odiechieng' moro achiel Yesu kane nie dho nam to eka nodonjo e yie moro achiel. To kosedonjo e yie achiel to kono jopuonjrene ni we wang'aduru loka cha. To eka jopuonjrene nodonjo e yieno bende ma gichako siayo yie ka gidhi loka machielo. Gima ne terogi kanyo ne en yalo wach maber Mano miyo Kristo noor kata omiyo nowale e polo, momiyo piny noluore, momiyo notiyo tich Nyasaye ka en e piny ka. To ka ochopo e dho nam, to kono jopuonjrene niya, we wang'ad nyaka loka machielo mondo wadhi wachak waler e weche mag polo e loka machielo mondo jokocha bende owinji wach ma Kristo kata ma Nyasaye oseoroyago. To maler wacho ni kane giseidho yie to ne gichako siayo yie dier nam ka ging'ado kata ka gidhiyo e loka machielo mondo gichak giyal wach maber mar Kristo kata giyal wach maber mar polo mondo jok moyie mondo oresi to jok motamore to bura mondo olo. To kane ginie wang'ayo kata kane ginie dier nam gidhiyo to muma maler luwo kama wasomo ni eka apaka kaachiel koda iti apaka koda iti mager notugore ma nam nobedo marach ahinya. Paka notugore mang'eny ma pi nochako donjo e yie. Muma oluwo ni yie nopong' kod pi ma jopuonjre noywak ahinya ka giwacho ni yaye, wachiegni tho, ang'o madwa tim? Muma ler wacho ni ne gichopo e paro ma giwacho mondo gidhi kama Yesu Kristo ma Ruodh warruok nitie. To kane gichopo kanyo to giyudo ka Yesu nindo notero matin e yie kanyo kata e pier yie kanyo. To Muma ler wacho niya, eka ne gigoyo dwondgi piny ma gichiewo Yesu Kristo mane gin godo e wuoth, kata kamano nindo notero. Muma ler wacho ni ne gichiewo Yesu ka giwachone niya, Ruoth, Ruoth, watho. Eka Yesu Kristo noa malo manokwera iti kaachiel kod apaka mager manotugore mane dwa negogi e dier nam. Muma ler wacho ni kane oserie bade to aiti nowinji kendo yembe madongo kaachiel kod apaka nowinjo Kristo mane giling' thi. To kane giseling' to eka nopenjo jopuonjrene ni to ere yie ma unogo? To eka jopuonjrene wach ma didwoki notamogi mane giluor ahinya kane gineno ono manotimore e dier nam ka Yesu Kristo rie bade ma yamo kaachiel kod apaka manotugore mager mondo okaw ngimagi e dier nam noling' thi nikech Yesu Kristo ma jaga Nazareth orieyo bade. Muma ler wacho ni ne gibedo kod kiondko ma gipenjore to jali ng'at manade ema kata yamo kod apaka bende winje maling' thini. Wachno nolandore ahinya. Muma ler wacho ni ne gidwaro tho. An bende okinyi sani Nyasaye mar warruok, Nyasaye maduong' mar nyalo, Yesu Kristo ma ja-Galili, Hosana ma ruodh jo-Yahudi no. Jehova nochako oro ya e TV ka mondo wachak wagoye mbaka kod jal ma Nyasaye mar polo mar warruok omiyo thuolo mondo obed e piny mondo owinja kod okinyi sani. Adwa mondo achom wachni tir mondo bang'e walam Nyasaye mar nyalo. Ong'eyo ni kata okinyi sani wan kod mon kod chwo moseywak ahinya kendo gipenjore ni adiera Nyasaye mar warruok jal ma nyomaka ni kure? Obiro biro karang'o mondo mi oresa e lwet jasigu? Obiro biro karang'o e nyim weche matek mosemaka, e nyim weche matek mosemako oda, e nyim weche matek mosemako ngimana kata mosemako kenyna, mosemako anda kata mosemako tija. Ji mang'eny oseywak ma kata okinyi kowaloso sani, Jehova ora ka mondo alose kod jal maywak, jal maneno yembe, jal maneno apaka matuge matek ahinya. Ing'eyo ni seche ma onge yamo makudho mager, kata seche ma onge kod apaka kata yamo makudho, ng'ato nyalo neno ka en go mor kendo ng'ato nyalo nyiero nikech obet kama kwe nitie. To e kinde ma yamo kod apaka otugore, mano kata obedie keny, mano kata obedie ohala, kata obedie tije, tineno ka ng'ato nyalo ywak matek ahinya nikech seche ma yamo tugore, kata seche ma yamo kudho, kata seche ma paka otugore, ma paka ng'ielore matek ahinya, tiyudo ka kwe manyo nitie, kweno koro onge. To ema Muma Maler wacho niya, Yesu Kristo ma Ruodhe nyalo, jal moora TV ka bende, Jehova nogono owacho ne jopuonjrene ni we wang'adie loka machielo mondo mi waterie wach maber loka cha. Kata kamano, Yesu Kristo ma Ruodhe nyalo, nindo notero matin chieng'no. To ka nindo osetere, to eka yamo mager kod apaka madongo notugore e dier nam. To eka jopuonjre oparo ni onge ng'at manyalo resowa, onge jal ma dikonyowa. We wachiwie japuonj mondo wanyise gima timore. To kane gichomo kama Yesu nitie, apako Yesu Kristo ma Ruodhe nyalo, duong' kod loch gi teko mondo odog ne Ruodhwa. Muma ler wacho ni kane gidhi kuma Yesu nitie, to giyudo ka Yesu nindo tero. To Muma ler wacho ni kane gichiewe, to giwacho niya, Ruoth, Ruoth, yaye watho. To eka Kristo noa malo morieyo bade, to bat kende ma norieyo, yamo kod apaka manotugore mager, yamo noling' thi ma piny nokwe, ma jopuonjre ma nyowuotho kode nobwok ahinya ma gipenjore kendgi giwegi, to jal ma nyowuothogo ni, jali kara en ng'at manade ma kata yamo kod apaka winjo dwonde maling' thi. Ne gipenjore kendgi giwegi. An bende okinyi kodu sani, Jehova ochako oro ya Lolwe TV ka e wik mogik, e Jumapil mogik ni, e wik mogik ni Jehova ora mondo achak alose kod jala moro, obed dhako, obed dichwo, ma samoro kata ka wuotho, ma kata kotiyo, kata kobetie ode, to neno apaka kod yembe madongo ma jochiende mag mag gweng', ma jochiende mag dala mag mier, jochiende mag gundo osetugo e ngimane. Jochiende yambego kudho matek ahinya. Ineno yamo ka kudho to yamo nyalo walo ot, kendo inyalo po ka yamo kudho matek moyalo walo tat ot motero kama bor ahinya. E seche ma yamo kudho nyalo kelo asara ma kata kanyo en ng'at ma nigi tich, tijno nyalo lal nikech yamo mag kod apaka okudho. Yamo kokudho, dhako kata dichuo nyalo wito kenyne. Apako Yesu ahinya. Yamo kokudho to kata moro ma nyawo ng'ato nigo, morno nyalo lal ma ng'ato dong' ka ywak ahinya. Jopuonjre mag Yesu kane owuok e loka machielo, ne giidho yie kod mor ahinya ka ging'eyo ni gidhi dhi kod kwe nikech gin kod Yesu e yie. Kata kamano, ne giweyo Yesu Kristo ma nino notero yie kama gintie. Omiyo yembe kod apaka notugore ma nyaka wang'gi noyepo ma ne gifwenyo ne gin gi Yesu. Kata kamano, ne wigi owil ma Yesu Kristo ma Ruodh warruok nindo tero. Eka ne gichiewo Yesu Kristo. Muma Maler wacho niya, kane gichiewo Yesu ma Ruodh onyalo, Jehova norieyo bade. Apako Yesu jal ma jarie bade. Orieyo bade kende, to bat ma norieyo yembe kod apaka noling' thi, ma yamo noling', ma apaka noling', ma nam nokwe. Muma Ler wacho ni jopuonjre ni nowuoro ahinya kech ok ne ging'eyo teko ma Yesu nigo, ma giwacho ni jali jal manade, jali nyo wawuothogo to ok wang'eyo. Ing'eyo ni nitie mon mang'eny mok oseng'eyo teko mar Yesu, nitie chwo mang'eny mopok ofwenyo kuom teko mar Nyasaye, nitie mine kod chwo, deye kod kwere mapok ong'eyo teko mar warruok. Giwuotho kod wach Nyasaye, nyo giwacho Yesu Kristo war chunya ni jaricho. Kata kamano, nyo warruok otamogi wuothogo. Omiyo apaka nyo otugore mang'eny ma nyo okelo asara nyaka e keny. Apaka nyo otugore mang'eny ma nyo okelo asara nyaka e tiji. Apaka nyo otugore mang'eny ma nyo omiyo mon kod chwo nyo opogore nyaka e keny. To kawuono kod okinyi sani, Nyasacha oseoro ya ka mondo alerie kuom jal manyalo kweyo apaka, mondo alerie kuom jal manyalo chungo yamo. Iwinjo bako kata nyako, bed ni en yamo matek manade mosetugore nyaka e ngimani, ma in kamoro amora midhiye, kata nyi somo in kod digiri, in kod certificate madongo ahinya ma ji nyalo yudogo kod tije. Kata kamano, mano pok oseyieni mondo in bende ibed kod tich miluongo ni mari, nikech jochiende mag dala mag yembe kod apaka osetugore matek ahinya mag ramo ni ok inyal chopo e lekni ma inyo intie. Ne gitugore e dier nam ma giwacho ni jogi kata nyo wuo e loka machielo mondo gidhi loka machielo. To aseramo an jasigu ni jogi ok bi chopo nikech karango yie ma gin go to Yesu bende osenindo e yieni. Gor onge teko manyalo ginyalo loyago. E seche ma ng'ato kata nyo war ma nyo ochopo e teko mar polo mar Roho Maler, teko wiye owil kod warruok mojwang'o wach Nyasaye ma Yesu Kristo ochalo ka gima nindo e yie, to jamo nyalo tugore matek ahinya mopoko yanyo warruok, mopoko yanyo wach Nyasaye ma nyowuothogo. To e seche moko ng'ato nyalo paro mowach ni aparo kuom Nyasaye, adwa mondo nano malong'o ahinya mondo kapo ni Yesu Kristo ma Ruodha manyo mako bada manyowara be nosenindo e yieya to adwa nachak achiewe kendo. Jal ma jachung yembe kod apaka iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, Hosana ma ja-Nazareth, iluongo Yesu ma ruodh omuma, Yesu ma ja-Galili, jal maratego, jal marahuma, jal maonge gima osetamo. Mano kata jochiende mag dala, mag kwere, mag deye, mag gunda, mag siko, mag dhier, mag mifwadhi ong'eyo malong'o ni Yesu ja-Galili. Ka ng'ato ni kod Yesu to kata ginibed ni gin yembe, gibed ni gin apaka madongo mag dak, obed ni gin apaka mag gundo, gibed ni gin apaka mag mier, obed ni gin apaka maluwo remo kuom remo. Jochiende ma dalau ong'eyo malong'o ni ka ng'ato ni kod Yesu ma Ruodh nyalo, ka ng'ato ni kod Yesu ma Ruodh warruok, ka ng'ato ni kod Yesu ma Ruodh kedo, jalo onge jal chien manyalo loye, ma kata jochiende bi kod apaka, ma kata jochiende bi kod yamo, to jalo a mana malo nikech ong'e jal mowuothogo. Odhikinyi sani aloso wacho niya, iwinjo kijana kata nyi somo manye iwuok kod digri madongo monego iyud godo tije to nagi chunje mag dala oramo kiny kamoro amora midhiye miyudie tich to yamo tugore matek to kiriembo ji to in emiriembi kimiyo ji barua mar dok e ot to in emimiyi kendi nikech yembe kod apaka ok oseyie. To kawuono kod okinyi akelo Yesu ratego, jal mani kod teko e lwete, jal ma yamo kod apaka oluoro tonga wang'e. En e jal moseora ka mondo alerie kuome nyadichiel okinyi kawuono ni Jehova no osemiyo ya ng'wono nyadichiel mondo ichak inena Lolwe TV ka iwinjo. Dichwo kata dhako, wan kod Yesu ratego, jal ma yamo kod apaka oluoro tonga wang'e. En e jal minyalo chunge dalani. Iwinjo mama, isechungo gik moko onge kod geno, gik moko osekelo ne dwoko. Kawuono kod okinyi awacho niya, onego ichunge Yesu Mesinga. Muma ler wacho niya, jopuonjre Yesu Kristo kane ochiewo Yesu ma Yesu ochungo, to yamo kod apaka noling' ma jopuonjre ne obwok ahinya ni to jali ngal manade, jali nyiwa wuothogo to kara kwang'eye, jali kara kata yamo kod apaka, jali yamo kod apaka oluoro nyinge, mako kwero yamo gi apaka to ling' thi. Wan gi Yesu manyalo kwero apaka kaachiel kod yamo maluwo ngimani. Wan kod nyiri mang'eny ahinya ma apaka kod yamo mag dala oluwogi nyaka e boma ma kata ka gidhi e keny nyo okende kadem kanyo ae, okende seme thurwa kuro bende oae, okende bosia kuro bende oae. Apaka mar dala makoso chuo omake mateka. Kata kijana iwinjo kijana, in bende isekendo kendo tami. Wan kod Nyasaye mar nyalo, iluongo Yesu jakuchung apaka, iluongo Yesu jakuchung yamo, en jal makoa malo ne dala kata ne ng'ato. To jochiende mag dala, jochiende mag gunda mag siko mag ral mag dhier mag ura, jochiende go ringo to matek ka gimanyo kuonde mag tonygi. Wan kod Nyasaye mar kedo. Okinyi kawuono awacho niya, ng'ato ang' nochungi Yesu. Kata isebedo kichungo ajuoke, kata isebedo kichungo jomirieri, kata isebedo kichungo jolemo, wan kod Yesu Jehova, jal maratego, jal mayamo kod apaka oluoro tonga wang'e. Wan kod Yesu ma ruodh jo-Yahudi, Hosana jaber ruodh lweny, jal ma kochung'ie lweny to ibe wuok kod loch e lweti. Wan kod Yesu Mesinga, Hosana jal manyalo mako ng'ato, iluongo Nyasach jokomocha, kata bed ni ochayi e dala nikech yamo goyi matek ahinya. In ema yamo yieri e dalau, in ema yamo yieri anyuola ma kata nyinge malong'i onge go. Okinyi kawuono awacho niya, onego imanyie Yesu, ichunge Yesu ja Galila. Amina ruodh olweny, iluongo Yesu jal ma pok olo, iluongo Yesu jal ma nyinge ng'eny, iluongo Yesu jal ma umbe lach, iluongo Yesu ruodh nyalo. En ng'at momako kod lwete to jachien ok nyal abwodho. Okinyi kawuono sani abiro lamo gi ng'ato katieko, nikech awinjo ka teko mar polo to oselor kuoma sani mondo alamie gi dhako moro moseneno apaka mag ode, mondo alamie gi dichuo moro moseneno apaka matek matungo nyaka kenyni, mondo alamie kod nyako moro maneno ka apaka go dalagi. Wan kod ng'at achiel ma bende nyalo wacho kudu kinyi sani, aneno apaka mag dala, apaka go dala wayiengo gik moko mo apaka osekelo, osekelo asara lile dalawa. Iwinjo yamo kod apaka nyalo kelo nyaka asara e dala. Iwinjo yamo kod apaka nyalo kelo asara nyaka e keny. Iwinjo yamo kod apaka nyalo kelo asara nyaka e ngima mar ng'ato, mowe ng'ato gi majeraha. To wan kod Nyasaye, jal ma yamo luoro, wan kod Kristo, jal ma pako luoro, en kende makele TV ka kod okinyi. Muma maler wacho niya, Yesu ma ja-Galili okono jopuonjrene niya, we wang'aduru loka cha, wasieuru yie mondo wadhi. To ka ginie wang'o yo gidhiyo. Wan kod mon mang'eny ma bende nyocha wuotho maber, kata kamano yamo gapaka nyo tugore e kor wuoth ma nyo gipo ka Yesu Kristo ma ruodh nyalo nyo nindo tere wuoth ma kata okinyi sani apaka go yamo gogi ahinya nikech jal ma ginyalo chungo onge. Kawuono wabiro dok chien mondo wachak wachungie Yesu. Kawuono wabiro dok chien mondo wachak wachungie Mesinga. Hosana ratego ruodh olweny. Onge gima osetamo Nyasaye, onge gima osetamo Yesu, onge gima osetamo ruodh olweny. Apako Yesu ma ruodh nyalo. Okinyi kawuono ne nitiere Nyasaye mar polo, jal mokela TV ka en Nyasaye manigi teko, jal mokela TV ka en jal moting'o dwoke e lwete, jal mokela TV ka en onge gima osetame. A kinde mag muma nyaka chil kawuono, nyaka okinyi sama loseni, Yesu Kristo ma ruodha en duto te nyalora kuom jalo moyie, jal momanyo Nyasaye moyie kuom Yesu Kristo, duto te nyalora. Obed apaka mar dala, duto te nyalora. Obed apaka mar keny, duto te nyalora. Obed apaka mar tije, kata apaka mag ohala, duto te nyalora. Ka ng'ato fwenyo kuom Yesu, iwinjo mama, dong' in bende kiwacho, dong' in ichako maber adiera, kata kamano apaka ochakore gi e diere ma okenyni ma inogo osetangeni ahinya, ma jachieno ma ichuori okete kor dhako machielo. machielo. Kata in bende dichuo, donge ineno ka chiegi osedhi nie kor dichuo machielo nikech apaka mag adaka. Kawuono kod okinyi sani wan kod Nyasaye manyalo kweyo apaka, wan kod Kristo manyalo kweyo yamo, wan kod Nyasaye manyalo kwelo kwe manyo oselalni, manyalo kelo mor manyo jachien osekawo. Onge gima osetamo Nyasaye. Iwinjo nade kod okinyi kata ibed ni dichuo manyo ochako ala kanyo ichako nyichako maber ahinya manyo iluongo jotich Nyasaye manyo lamni andi kanyo. Kata kamano winyo wil kod Nyasaye manyo mi ichako ala, winyo wil kod Nyasaye manyo mi idonjo e tijno, winyo wil kod Nyasaye mosemuomo kodi. Iluongo Yesu Ruodh Omuomo ma Jehova nyo nindo e yie mari kanyo ma jochiende mag dala nyo malo kod apaka motagi mang'eny ahinya mopupi mang'eny ahinya. Kawuono kod okinyi nitiere Nyasaye manyalo ane dhako malo, nitiere Nyasaye manyalo ane dichuo malo, nitiere Nyasaye manyalo ane dala malo, nitiere Nyasaye manyalo ane dichuo malo. Mbaka ne jochiende oramo mokalakgi mochwado lwetgi. Wan kod Yesu ja Galili, amina Ruodh Omuma maonge gima osetamo. Wan kod Yesu ja Galili, amina Ruodh Lweny mani kod teko e lwete. Iwinjo mama, kata okinyi sani kiwinja to ipenjori niya, an Ruodha nobi karang'o mondo oresi ngimana? Jehova nobi karang'o mondo oresi kotha? Nyasaye nobi karang'o mondo ogol chuora e kor dhako momaya dichuo? Iwinjo nitiere Nyasaye ma ng'ato nyalo chomo. Wan gi mine maywak nikech kanyo gichako geny, nyo gichako gimoro ahinya, nyo giluongore sweetheart, nyo giluongore ani. Kata kamano, e kinde ma paka mag dala nyoa malo, nyo ji ochako luongore guogi, nyo ji ochako luongore pekni. Kata kawuono kod okinyi onge mor e kenyno, onge mor e dalano. Wan kod Nyasaye manyalo kelo kwe, wan kod Nyasaye manyalo duoko mor kendo, ma kata jochiende odagi, ma kata jochiende oramo. Wan kod Nyasaye man gi nyalo kod teko. Gima osetamo Nyasacha onge. Onego iteme Nyasacha kod okinyi mondo ine gik madongo mar gono ma Nyasacha osetimo. Aseneno kotimo gik madongo. Kata okinyi sani Nyasaye pod ngima, Nyasaye pod tiyo. Jehova no nigi teko, Jehova no nigi nyalo. Gima osetame onge, gima oseloyo onge. Ka ng'ato ang'a yudie ng'ato, obed kata ng'ato achiel kende, kata ji ariyo kende kama, mwang' nowach kod chunygi ma iye, nasetemo kod riekona, asetemo kod usumba, asetemo kod ujusi ma an go, to osetamora. Kawuono adwa chiewo Yesu. Muma ler wacho niya, jopuonjre ochopo giko, pi osepong'o yie, giok ka girango mbele, to yamo kod apaka tungo yie matek ahinya. Gichopo e kind akuru ga shumbi, gineno tho kod wang'gi, to giparo kuom jalo moro manyo giwuothogo, giparo kuom jalo moro manyo gichako go wuoth. Kata kamano nindo nyotero, to giwacho niya, wabiro chiewo Yesu, wabiro chiewo Nyasaye, wabiro chiewo ratego, Hosana Ruodh Lweny. Muma maler wacho niya, ne gichomo kama Yesu oninde, ne gichomo kama Yesu oninde, ok ne gidhi koracham kata korachich, ne gichomo Yesu tir. An bende okinyi sani awacho ni dhako moro niya, awacho ni dichuo moro niya, biro chopo kinde ma ng'ato nyalo chomo Yesu, biro chopo kinde ma dhako nyalo wacho niya, aneno jachiende mag dala mag siko, aneno jochiende mag siko mag ura mag dhiere mag mifwadhi omako ngimana dhiyogo, adwa manyo Yesu ratego, abiro chiewo Yesu jal manyalo gola tuodo, abiro chiewo Yesu jal manyalo gola dhier mar dala mar siko, abiro chiewo Yesu. Hosana ja Galili, Hosana ma Ruodh Omuma, en gi teko, onge gima osetamo Nyasaye. Jal moro ang' ayudie ng'ato mowacho kod chunye ma iye, naseneno la gi chunje kaka manya gi lala. Iwinjo dichuo, ibiro wacho kod okinyi, aseneno la gi chunje kaka manya ya pala. Jochiende mag dala, kata jochiende mag gunda, jochiende mag deye, kata jochiende mag mier, gino ginindi, gino giol, pok giol ga nyaka nene, gitiyo 24/7. To kinyi sani wan gi jalo mohingo gi teko, wan gi Nyasaye mar nyalo mar kedo, wan gi Nyasaye mar nyalo mar auma ma onge gima osetamo. Apako Yesu Ruodha, duong' kod pak kod nyalo odog ne Yesu Ruodha muma, jal ma onge gima osetamo, jal ma onge gima oseloyo. Kata okinyi sani duto nyalore. Awacho ni kod adiera duto te nyalore kuom Yesu. Awacho ni karamo ni ng'at ma oloso yie kod okinyi sani mawacho ni yani adwa chiwo Yesu, adwa chomo Yesu tir nikech gik matimore e ngimana gigi osedhiera ng'eyo, gik matimore e oda gigi osetama fwenyo. Asefwenyo gik matimore e ngimana, asetemo kod riekona, wuonwa osetemo, mamana osetemo, kawuono adwa nachomie Yesu. Osana ja Galili, iluongo Yesu Ruodh Alar, Jehova mar polo no, en ema en kod teko. Iluongo Yesu jal ma wang'e dongo, jal ma wang'e oting'o thole, jal moting'o teko e lwete, gima osetamogo onge. Ang' ayudie dichuo, ang' ayudie dhako mawacho kod chunye ma iye, nadwa nachom Yesu ter okinyi sani mondo Jehova oduokna mor manyo an go e oda, mondo Yesu oduokna mor manyo an go e kenyna, mondo Jehova oduokna mor manyo an go e ngimana. Nyasaye nitie, jal manyalo timo gik madongo ma piny ok nyalo timo, jal manyalo timo gigo ono ma pesa kod dhahabu ok nyalo timo. Onego alamie kod Nyasaye okinyi sani, onego alamie kod ratego okinyi sani, nikech awinjo ka Nyasachano Jehova noseidha kuom dhako moro maneno paka kod yamo momako ngimane matek, mondo alame gi dichuo moro maneno paka kod yamo komako dalagi, omako kothe minegi, omako kothe mamane, to wacho kod okinyi niya, adwa chung'ie fuo, adwa chung'ie mbuga nikech koth mama, adwa chung'ie fuo nikech koth wuora, adwa chung'ie fuo nikech dalawa, mondo ane Nyasaye mara ono, mondo ane Nyasaye maratego, Jehova maratego no, mondo otimna ng'wono. Nitie Nyasaye wacho ni kod adiera, jal mango loso yie kod okinyi, awinjo ruodha noseidha mondo otimne dala moro ng'wono, awinjo Nyasacha oseidha mondo otimne dhako moro maber. Jehova no nitie, en pok oloye, gima osetame pok onwang', gino pok oyude, oseno ni nyaka gi jorieko oyudore ni Nyasaye kende ema nyalo duto te. Gik ma dhano ok nyal, gik ma rieko ok nyal, gik ma pesa ok nyal, gik ma juoke mabeyo ming'eyo mag gweng'u ok nyal, kuom Nyasachwa duto te nyalore. Onego alami Nyasaye kod okinyi. Akia kiseloso yie, kiseloso yie dhako, ka in kod machiegni kod TV, abiro dwaro mondo imul TV no, mondo alami kod Nyasacha, mondo Nyasacha otimni ono. Ka in ka e osiptal, ok inyal wuotho, kama ininde ma intie, abiro dwaro alam kod Nyasaye, mondo Nyasacha otimni ono. Wan gi Nyasaye ma jachan, wan gi Nyasaye ma jagony, kata inie dela mar dala mar gunda, Nyasaye nitie kod teko. Jehova biro timo ne ng'wono. Owacho ni kod adiera, Nyasacha nigi nyalo, Yesu na nigi teko, gima osetame onge. Ka in kanyo, nigi go chongi, go chongi piny, en sign mar kusarenda e nyim Nyasaye mar polo. Omiyo okinyi sani onego igo chongi piny mondo alamie kod Nyasaye mondo Jehova otimne ng'wono. Nyasaye maduong' mar nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh Galili. Ami duong' jabura ma ono, in milong'o jaber ruodh lweny. Japuonj ni oro ya ka mondo achak alerie wach mikete e lewa. Yesu ok asebaro bada koracham kata baro bada korachwich ok asedokie. Wuoro maler achomo wachni tir nikech mano ema nyi orago. Jehova dhako ni ogo chonge piny, dichuo ni ogo chonge piny ratego. Momako TV ni dong' ineno. Nyasacha yane malo. Irad gi dwaro mar chunyi, ikwe apaka kod yamo manie ngimana kata manie kenyni. Jehova yane malo Nyasaye. Jehova dalani Nyasacha. Jehova yane malo. Yane dalani malo ratego. Jal matuo manie osiptal ni, jal matuo manie otanda mar midekni ni. Ha Nyasacha ma jachang. Iluongo Nyasacha mar ono. Yesauro wachni mar chang mondo chang jal matuo. Jok manie jela, manie siko mag mier, uro maler ting' gi malo, iketgi malo gichiem gi ruodhi. Jok mocha, jok mojar, jok miyanyo, jok mojwang', jok modong' Nyasaye mar polo, jok madalo ng'ulo Nyasache muma, iyanegi malo ratego mondo nyingi man gi loch gi teko, nyingi mondo oyud duong' Nyasaye. Erokamano Ruodh muma, nikech isewinja kod okinyi sani, kendo isia malo mondo itimne ogandani, mondo nyingi man gi nyalo, nyingi mane ooro ya ka, nying mane oketo wach e lewa, mondo oyud duong' mosiko mana kuom yie. E nyinge maler, nying Yesu Kristo no Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano mosetimo maber kod okinyi sani. An maloso kodi iluongo ya Bishop Joseph Odindo. Ajaseme kakelo kit mikayi. An wuod Bishop manosenindo, Bishop Patrick Odindo ma wuod Ochuodho ma jaseme kakelo kit mikayi. O, an wuod Ellen Akeyo ma nyaka Julu Konya. Mama na Nyasaye ogwedhi ka in e piny Seme kanyo. Watim kinda gik mabeyo ni mbele mana kaka jawacho ni pile. Nyasaye mondo ogwedhu Jehova, ogwedh owadwa director kata Dr. Maurice Odhiambo mar Mana Ministries International. Jehova ogwedh Apostle Joseph Odindo. Nyasaye ogwedh director Elkano Ochieng. Nyasaye ogwedhi George Odoyo ka in seme kanyo iti tich Nyasaye kipako Nyasaye pela. Jehova mondo ogwedh Kevin. Jehova oting'u malo. Alice Nyasaye mondo ogwedhi. An kod oduma machielo ma bende atiyogo iluongo ni Mana Ministries International. Mana en oduma ma konyo mondo liete to konyo nyithi kiye. Kidwa tudori kod oduma ni e yor YouTube, imanyo Missions of Mana YouTube, tibiro neno gik ma gitimo. Kidwaro Facebook, timanyo Mana Ministries International Facebook kanyo, tibiro yudogi. Kidwaro email, kidwaro ndiko nigi barua, timanyo mana manaoffice@yahoo.com, tindiko nigi barua. Namba gi mar simu ni 0718 930 182. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo, atiyo kod kanisa mar Redeemed Ministries International. Wan e piny mar Kibera. Kidwaro mondo walam kodi Nyasaye kata wachokre kodi, ka in e town tikawo mtoka namba 8, ka in railways, ka in Kencom tikawo mtoka namba 32, tiwacho ni loro Olympic, tigoyo sime makadho kani tikawi to wachokore kodi. Ka in gi wach midwa ni walame Nyasaye, in e thuolo sa asaya inyalo goyo sime, wabiro lamo kodi Nyasaye mar ono, to Nyasaye biro timo ne ng'wono. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova mondo oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen.